Ramogi moyo joriemb nyamburko 400 mag riwruog saga mar 2NK Sacco oyudo tiegruok makende wi tiyo makare kod apeyni e romo manobagi kod kambi mar okumba mar Directline Assurance. Tiegruok makamano time kaunti ma Nyeri ka jokanyo e sekta mar wuoth nochopo kamoting'o jokanyo e duol mar NTSA kod apisa mag arita ma apaya. Kaluwore kod jotelo e Sacco mar 2NK. Tiegruok makama ber ahinya e kinde ni makoro ganda ochomo e nyasi mar sikuku kama jowuoth jobed mang'eny apaya. Bende joriembogo opuonje wi bedo akicha e kinde mag riembo sama koth chwe ka koro ikone koth dhi bedo mang'eny e pachoka. The process on whenever an accident occurs, the claim process until a claim is determined, the court process and all that process is involved whenever a claim is reported at Directline for purposes of having those claims paid and settled. Tumewaitia Directline, tumewaitia police, tumewaitia NTSA na pia mimi ni director wa NTSA. Tumeitia watu yote ndiye wajue umuhimu wa kuendesha gari na kuchunga maisha ya watu kwa barabara.